Gikruoko omako mach e alap ma Mamboleo Kisumu motelone rwako ringre Raila Odinga mar mondo jopiny onene odiechieng' makiny ka gichiwogo luor margi mogik. Rowere, jodolo, jodongo kod jotend sirikal koro kwayo oganda jokaluo makiny ne yuor e nyasi mar neno ringre Raila mondo obi onya kwee mowinjore e yor nyadhi mana kaka lipota mar Millicent Adhiambo leronwa. E alap ma Mamboleo Kisumu, rowere, jomadongo kod jotelo dhi nyime kod chwalo ote mekgi mag kuyo ne mosenindo Raila Odinga, jal magidiero kaka wuon demokrasia. Ikruok mag rido arita kod chenro maka kod kacha kaka kiny, jopiny ne panglai ka giyudo thuolo mar neno ringre Raila dhi nyime ka rowere osingo mar neno ni Raila kiny okow pacho e yor nyadhi mogundho. Baba en wuonwa, ok dwaher ni koko obed ka wakowo baba. Kisumu kae gima notimore Nairobi nyoro ok dhi timore. Wan yudhe ma Kisumu wadwa ni warwak baba gi kwe, maka wuok Kisumu kaka watere bondo wakowe bondo gi kwe. Tho mar jakom Raila Odinga nyoka wagi buok, ma wan kaka sani pok wayie ni Raila Odinga odhi. Nyaka kiny chop kiny ka wanene alap maduong' malich kama, kwa neno body ne, kiny kok wanyalo yien adier Raila Odinga odhi. Kono shungu, siwezi kukula, hata kulala kutangu Raila Odinga kufe. Jodolo kod ker mar jodong luo bende jiwo wach kwe mondo Raila omikop mogik gi luor mowinjore, hera kod nyadhi mar gima ne ochung'ne e kinde ma obila bende gikwayo mondo odhi mos kuom joywak. Omiyo thurwa kik watim marach, wanyicho Kenya ni wahero wuod Raila Odinga kendo wahere kata osetho pod wahere. Emomiyo wadwa miye good send off, wadwa miye rweko makende gi nyasi gi sirono gi nyadhi maduong' mar joluocha, warwake go gi kwe maduong' dala ni nyaka yike chieng' Jumapil. Kik ukelie wich kuot Kisumo nyithindwa. Kata ka ng'ato awinjo ni jomoko celebrate ka metho metha manyalo miyi gweyo, to kik imeth mar biro ketho liel. Joyuth ma Kisumu okonywa ywago Raila gi kwe. Polis bende wang'iso ni kolos chenro maber to giwe goji kendo kik go tear gas, kik gidhir nyithindo, kik gigo ng'ato gi bunde, kik ka ji dhirore to gitero mana ji mos mondo kik gitim gima rach kiywago jakom. Gima nya neno Nairobi ok onego bitimre Kisumu ka. Wakwayo nyithindo ma Kisumu ka ma jolup Raila kisiasa mondo ywag Raila to giywage gi kwe. Jotelo mag piny wacho bende yango kaka chenro kiny ne bedi kochakore saa 2 ma ringre Raila biro molo e alap ma Mamboleo nyaka saa 9 mar odhiambo kapok ringre oter dala bondo ne ik mare chieng' Jumapil. So we request the people to come here early. There will be marshals showing people how to line so that everybody gets an opportunity to see the Prime Minister and then leave. There will be no other meeting here. There will be just the opportunity for the prayers and people to view the body of our great leader and then go home and give chance to the others to do so. It's a very simple process. There will be no public speeches. There will only be a quick prayer by the clergy, and then the process of viewing will begin. And it will go on until 2:30, latest 3 p.m. for the body to be moved to Bondo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.